mondo jo Kenya oyud kaka nyalo konyore. Ka ber tuno ni kero tim nang'e wach mar Moses Kuria ni udwano riembe tij koso ng'ise no bed tenge monde kapod ing'iyane ni ang'o mano wacho marach, nikech wang'eyo ni seche ma ng'ato kiro ayany to samoro mano kata kitere do tok dhiga mabor. Ing'e dongo man wajoga ni dine bed ni gini otimore e pacho otimore kamoro amora. Anyalo paro ni chineno ka nitiere ywak moro nitiere jambetre moro mane ni e pacho ka, jambetre mar Belarus kano romo gi jambetre mag Afrika e pacho ka, to dhoge no wacho wach moro, tineno ka bang' wik achiel oseluonge, mano e kaka itimo ni e telo makare, ni kineno ka jatelo odhi marach oboth tigole tikete thenge to tich dhi mbele. Ika koro bende iketo confidence e ofise ma wan godo gin, nikech inyal jogi gin kisebedo ofise ga jatelo mar migawo, in onego bed ni ibende influence behavior mag jopiny malung'i. To koro in jatelo maka jopiny oneni to samoro jopiny ywak to ng'ane bende ne onindo adier kose ochiew kamoro to ringo dhi e ofisi neno. Onego bed ni bedo ng'ato jatelo ma inspire jopiny. An bende diere moko kadongo tadwa na bedo kaka ng'ane, to kik ibed jatelo ma in kichiew ki yelo dhogi to en mana yany, kiwuoyo to jipanyo to kara Kenya kae onge jotelo kose, nikech kin telo to jotelo piny wacho ni jatelo en ranyisi mar oganda. Kaka neni taka ng'i kaka Trevor tangison ma Trevor ka neno Trevor kama e ranyisi mar oganda ma Kenya, to kikabed ni ka neni tapenya ai to Kenya ni kae magi jogo manitiere onge jotelo moko, to wang'eyo jotelo nitiere mang'eny manyalo tiyo tijegi. Koro momiyo wacho ni jatelo nyaka bed en jatelo manyiso ranyisi maber kendo ranyisi makare manyalo inspire generations mabiro. Nan bende ka adongo tanyalo bedo kaka jatelo mang'any. Mani mineno kata sani jotelo giduto, ineno ng'ato dwa somo speech to quote ni Winston Churchill nowacho kamae, ineno mano e ga jatelo. Koro in gi Moses Kuria makata chieng' moro higni 10 mabiro inyalo paro ni nyathi skul moro mene makasa mondiko speech ma roboro quote Moses Kuria no ndiko magi gik mwatemo ng'iyo. To ere kaka ene mipodi miye telo ni, nikech mano be penjo moro ma pod ji ni godo. Ing'e ni gima waneno sirkal mar Ruto ne temo bedo ng'ama wacho adiera ni nowinjore gi jogi kendo nosingore gi Moses Kuria gi jogo duto men kod Kenya Kwanza ni gini kwayudo wadhi donjo wate. Koro osemiyo gi tich kaka ne gisingore. Koro kae ma koro nego ng'is jogen jodalawa anto natimo kokora ba miyo utich kaka ne wasingore diere man watimo campaign, to nenre ka chal kama tijni pod ohingo. Adwa kawo tijni mondo mi ng'ama nyalo time. Mano ga ng'eny leaders timoga, imiyo ng'ato tich kaka no usingore kode mondo kik wach ni nwasingore diere man watimo campaign ni bro miya tich, to bang' campaign didogi lokori. Koro eno osemiyo gi tich. Kore masano nego luong gi ngiso gi jodalawa ana miyo utich kaka ni wasingore, lakini kaluwre kod kaka udhi, kaluwre kaka jopiny ywak, nikech gini ok en jo Kenya gin mabo ywak. King'iyo ka jotelo gi ne wuoyo, jotelo gi ne keto kokgi e agreement moro maber ahinya kabisa madhi konyo jo Kenya kendo jogo mapuro e Kenya kae mondo giter mwandu gi kata gigo magipuro e piny mar European Union. Koro onego bed ni ikelo ranyisi maber makata jogo midwa dhi timo go ohala e pinje mani Europe bo wacho ni adiera jo Kenya to gin jok moko motiyo matek makata jatelo gi no negotiate nigi deal maber mondo gikel mwandgi e piny waka. To koro ka in gi jatelo ma jogo wacho to ka jatelo ma motelo ni jo Kenya ema wuoyo machal kama, to ka jo Kenya wegi mwadwa timo go ohala gi to chala nade. Dongi neno koro mano en ranyisi ni upod samoro ok wak take leadership very seriously. Onego bed ni wakawo leadership seriously ma kibet gi wasunge manyo Moses Kuria gibet go gi sign na economic partnership agreement gi European Union ja. To jogo neno na diera jo Kenya gi are people who are serious, people who are committed ni gidwa timo ohala gi European Union. Gimomiyo penjo maendi nikech nuwacho ni udhi donjo ne doho. Gimoka ng'eyo ni udhi donjo ne doho gi ketho mane mar mibadhi koso mar dhok makier. Kalure gi advice mayudo kuom okil mwadwa tiyogo, ne giwacho ni jatelo ok onego bed ni wuoyo kaka Moses Kuria no wuoyo. Giwacho ni mano ok luwore gi chik mar chapter 6 mar constitution marwa leadership and integrity. Mano chiko ko yiene. Onego bed ni jatelo kiwuotho to onego bed kaka nawacho, onego bed ni inspire a generation. Na an bende ka bedo ng'ama duong'
to adwa bedo kaka ng'ane, adwa tiyo ne kik ibed ng'ama in ki elo dhogi tikelo koko kaka koko mano kelo no konego bed ni kiwuoyo ka jatelo tikelo koko, onego bed ni kelo iwuoyo tikelo kwe, iwuoyo tikelo some hope ne jopiny neno ni kar adiera Kenya wan gi jotelo maber kendo wachomo kama kare, lakini kien jatelo ma en kowuoyo to en gima dhi kelo koko kuom jopiny. Mano emomiyo okil go ne giwacho ni mano ema gidwa dhi tiyogo mondo ng'is jaji ni jatelo ne en jatelo ma kata kowuoyo gi jopiny to kar mondo okel kwe, kar mondo okel dongruok, to en okelo mana midhiero gi muodo lak.